e doho. Moko kuom MCAs ma Nairobi koro chano tero paro mar chik e od bura man neno ni jopuonjre mag Junior Sekondar School oyudo omenda mag somo. MCA Malindi Ochieng Jera wacho ni kit somo manyasani miyo jonyuol pek mokalo kendo ber mondo nyithindo masomo e bwo JSS oyud omenda kuom piny owacho. Jotelogo ne loso e kar dak ma Kibra seche manegi sidho chenro mar chiwo omenda mag somo ne nyithindo manie klas 10. Jotend nanga ma Kibra Gideon Ombogi osingo ni odhi nyime gi apedha mar neno ni nyithindo duto odonjo e sikul e kar dak ma Kibra. Mano e gima discuss ni kati bunge ni mondo mi sami chiwo bursary forms to jo class 7 ma iluongo ni junior high school, jo secondary school gi gimbe opargi weche mag secondary school, weche mag bursary fees mondo mi gibegi nwang kony mathin nyalo konyo ntiwago. Sani ka nyathi dhi class 7 ohingo ma dhi form 1 midoro kuom ngeng malo ja form 1 koro mi jonyuol wach matek ma dhi school tikoi pesa manionge go. Actually onego sekal donje ma wacho ni kedhi class 7 men sani junior secondary school give odhi ka chon nentie ichak ma dhi 7 gi dhi 8 mondo janyuol oikre golo pesa ka nyathi dhi form 1. Dier gini obwogoji adiere mondo wakita maber. Junior secondary school obwogoji ka ji nyocha ne okoikore ne. Kore wakwayo sirikal ne kako gima wabiro ng'iyo godo mna mos lakini gikete yo moro manyalo miyo jonyuol obed gi misigo mayot. Watoto ambao wa Junior Secondary School, ripoti niko nayo ni kwamba wameenda shuleni. Tuko katika 100% kwa sababu tulipata wengine kutoka nje ya eneo letu. Kwa hivyo wamefanya watoto wamekuwa wengi shuleni kuliko vile tulitarajia.